Machiegni kendo ji abich e anyuola achiel onegi yo magalagala e gweng' ma Metembe Masimba, kaunti ma Kisii, otieno ma piny orugodo kawuono. Nek ma kamano timre mana ndalo machuok tok rowere mag anyuola no owe thuolo kitudogi kod nek mar ojana moro madhi dwe achiel mokalo. Tich abich okinyi, mae chal mar gweng' ma Metembe Sirorokwe, Masimba, kaunti ma Kisii. E kar sa 8 otieno, joma nomanore kod opanga nochopo ka mar chulo kuoro tok anyuola ni tudi kod nek mar rawera moro manonegi e yo makoch dwe achiel mokalo. Jomonegi ka oting'o jaduong' dalani Jackson Nyabuga ma jahigni 68 kod min ode. Wuod jaduong' ni bende onegi kachiel kod chiege gi nyathigi ma jahigni 7. Apisas mag obila kanolimo dalani olero ni nonro osechakore. Watu 5 waliweza kupoteza maisha yao na vyumba 2 vikachomwa. Tumetoka pale mashinani, tumekuta kweli ni ukweli, watu waliaga. Tunasikia ni mob injustice ilifanyika. Rawera chiele anyuola mowito ji abich ni ogeng'ne tesendo bila maramasha ka okonyo bila kod nonro. Wananchi hawapaswi kuchukulia sheria kwa mkono. Wanapokuwa na shida za usalama, wanapaswa kujitokeza kwa ofisi ya serikali, waende wa report wako na shinda, na serikali itachukua hatua irekebishe pale inaweza. Ringre mar ji abich go notere kar kano ringre mar od thieth ma Rufaa ma Kisii.